suppliers. Erokamano ahinya Mr. Mboga. Keni Mr. George kanyakla kod Dickens biro bedo ka wacho nang'o kaluwore kod omenda mabede koro gisechulo kata mana giseyudo kaka supplies biro bedo ka timore. George, akeni bende nitiere gi gope mathung'ou e skul sekondar mano ma Dr. Logumbe? Gope are everywhere. Skunde gi tete gi gope madongo marant into billions. To mana kaka jaduong' Bogo wacho. Okonego bedi iwache in terms of billions. Nwaseoro ke billion 35 ke billion adi. Onego bed ni wacho ni nyathi ka nyathi waoro ne pesa makama. Nikech billion cha kelo paro moro ni koro skunde gi koro ng'any gi pesa ma jok believe ni skunde onge pesa. Koro gope to ng'eny kendo kaka Bogo wacho, suppliers moko, there are one isolated cases kata mane county wakundi ma suppliers otero schools e court. E court, samutiri e court ing'ene koro ibedo diverted. Some ibedo diverted, idhi chulo fine more court, transport midhi ge court go, koro kendo your financial crisis medore skunduno. Emomiyo wambe kwa ni sirkal okawane financing schools to be their priorities. Kunde dhi inyore. Kata bed ni pesa moko dhi kuonde moko to mar school gi onego bed ng'iyo gi wenge te onego bed ni sirkal ng'iye kendo onego bed ni ichulo pesa no kaka onego bed ni ichule mondo mi programs obedi or run smoothly. Otherwise gopego are in all our schools. The school mongi go is almost impossible. Nikech my parents go locha is very little. Sani parents biro togi yuagore. Then there is another dimension of this fee my parents chuloni, especially the boarding students. Yudoka mane form 4. Nyithindo mane form 4 gi kao se chulo pesa mo matin first term. To moko se register, especially in our schools moko mo wangi day scholars. Koro en ki riembe. To chal mana ng'ami dok manyu kendo. Okodwa chudo, gidwa chudo. Then jonyuol bodhi odhere. Nikech sirkal okudano riembe nyithindo. Kiriembo nyithindo gibetinde gin giberia kiriembo gito gibwere bede dhondara makaja sirkal moro kadho neno to osidugni gi skul. Kendo samudugi skul osomo ka wang'o gi gowi odhigo to kendo kosetimo penj to certificate ne giserepe ka be okdwa ni diten idwa ni migi te koro gino miyo so many schools nigi det nikech ok inyal insist ne nyathi ni idong nindo gi gowi marom kama chula ka mi certificate ni ok oyie ni kitimo mano to inage lweny gi the Ministry of Education. Koro wambe wamiyo gi amiya to gope to ng'eny. Onge school this student gowi kata mane yudo jomobedo transfer gi inherit mana gowi from one school to another one. Oko mana suppliers wano beri understanding kiterwa court mang'eny ahinya nikech court ni sap a lot of energy. Mono wa concentrate even in academics, which is the core business mag skunde wagi. Erokamano ahinya Mr. George.